Ngozi. Ka wadhi nyime kok e gwenge mag Lamu en ni bul en achiel kuom gigo mimiyo luor to chutho e kanisni mag roho kaachiel kod thumbe mag ohangla to kod johera mag tuk adhula kaka mago ma Gor Mahia. To bende isepenjori ni bunde iloso gi kanye? To gin chike mage mitiyo godo kiloso bul? Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa, George Aoko, ne otimo limbe e gwenge mag Bangladesh e od bura ma Jomvu, Mombasa, kendo fwaro ndach kweth rowere mani kod lony mar loso bul. Mano koro e Bangla. En gweng' ma Bangladesh e od bura ma Jomvu, Mombasa. Kae, ne aluchora e kind udi kamanyo ndach kweth rowere mikone ni kod lony mar chuogo kod loso bunde. Dala achako lose 2017. Ne ayudogi ka gidich kuma ng'ato achiel ne ayudo ka chuogo bul, machielo ne ayudo ka lielo bul, ka nyawadgi modong' to ne dhi nyime kod ndiko nyinge bul. Ei kano kanyo tijni eri achako gimoro around 2017 kane alemo e kanisa moro ni mowar Sayun. Koro gima ne tijni omorago ne en ni ne nitie osiepna moro ni Eddie manopuonjago. Pesa naneno ka pesa ne ber sana ka seche moko custom obiro ne ambi ka natero ne bunde na odhi oloso na to naneno kokos pesa mo maber e odiochieng'. Koro ambe nakoni ah ambe tijni nyaka apuonjra mondo mi ang'eye go. Ibiro winjo kaka ma pogruok nitie kod mae be. Nyiso ni kama ago mokwongo ni en mayot to kama ago mar ariyo ni en mapek. Tiende sama ne adhi nyiewo material to akawo mapek gi mayot. An agore ka jo jo joma loso oselose. An koro gimiya agore. Eh, kaka gidwa mondo agorne, andiko ne nying. En gi nyinge mopogore opogore ka. Kod kaluwore kod kaka bul, wuon bul kaka dwa mondo ondikne bunde no. E gweng' onogono mar Bangladesh, ne amanyo jaduong' Michael Owiti mikone ni kod lony e weche mag bul, kuma ne opimona ni e kinde machon, bul ne ok chuogi gi rowere. Ne gin joma dongo mong'eyo kit bul gi duonde. Seche mochuoge to ng'e ni ma dhi ywago duol matin, ma dhi ywago duol me diere, ma dhi ywago duol maduong'. Ok ywaye aywaya. And then joma chon nok ywa bul gi pien apiena bora ne en pien. Nong'iyo pien. Pien maywak sana sana ne gihinyo tiyo gi dwasi to mana ma maonge boche. Pien wan gi pien ariyo maber i bul. Wan gi pien ngau mano be nyalo go bul gi pien dhiang'. Koro yudo pien ngau ne matek nikech en lee ma koyudi koda gi sirikal tinyalo maki. Ni dhok ma Mombasa gin dhok moko ma gichamo juala, seche moko girado gi gik moko maricho richo gi wang'ayo, magi gik ma dhok ma Mombasa chamo. Lakini dhok ma dala gin dhok moko maler machamo lum, lakini dhok Mombasa to ok chamgi. Koro ing'e ni piendgi ka pek, ok oywag moro maber. Kae de bende opimona ni nitiere kaka ne mielo bul migoyo e kanisni mag roho, miel ma kata kamano koni sani olokore. Miel ma wamielo kod obunduno, sani wanene kokele gi miel moro mar digital mar adujo. To chon wich ne dhi malo, onge wich mane duogo piny. Ne en wich madhi malo matiende ni kuma wich dhiye kuma Nyasaye nitie. Tiluongo roho to donjo kuom dhano. To roho ni kosedonjo kuom dhano, ka nitie gimoro mopondo e toki ka, roho ni biro neno. To gin ang'o gini ma nyaka to ketie tim gi jago machuogo bul? Koro inindo ng'at moro masoba, ibedo sawa. Koro wayo weche moko mag nyiri, dhako inyalo keto kando matin mondo mi kiny ilos ne ng'ano bul moro maler. Ma kodonjo go kamoro to en bul moro maler. Ng'at mane chuogo bul kata mane chweyo bul mane twang'e. Odiechieng' mong'e ni osebudo bul, odwa dhi twang'o, ok obed, ka en mar Nyasaye, to ok obed machiegni gi ng'ama dhako. Ok obed machiegni gi ng'ama dhako madang mit gombo make mit omul gok chiege kata yuore. Ah, mago angla to ok waketgi gi ritruok nikech mago angla jo angla gin gik mitimo e mudho kendo magi ka gigoyo e mudho ng'eny gigoyo e mudho to magi seche moko igoyo e ler. Koro chieng' mokelnwa bunde mag angla Kanyisogi ni wan gi bunde mag ohangla mwadhi loso. To chieng' mokelnwa mag jolemo, nyaka nyisgi ni chieng' tarik machieng' ma kama kama wan gi bunde moloso mag jolemo gibedo gi ritruok. Bul kobarore e lweti e seche ma igoye, okoni nyaka to noni matut ni mar yie margi en ni mano roho temo chwalo ote moro mopondo. Ka in jago bul, ikasori igo bul, igocho, to bul cha odhi obarre e lweti, nyaka kwong non to ng'ama bul obarre e lwete en ng'a. Koro seche ma bul obarore, waseng'eyo maler ni a ng'ane ni nitie kama nende ok oninde maber. Aidha nitie gimotiyogo ma Nyasaye ok omorgo. Koro chuno ni nyaka kawe makete pending. To en ang'o momiyo bul ka bul imiyo nying mopogore? Kaka Elena no, Elena en nyakwar ne en ng'ama lelo, sauti ne wuok maler. Koro kigoye sauti ne wuok maler. Emomiyo wamiye nying mar Elena. Nyakwayo kaka koro mae Obange, wiye oke. Samson en ng'ama konyo dhano. Koro emomiyo nyaka wamiye nying bul. Koro bul no kodhi e chokruok kamoro, nyaka ine ka roho olor ma Samson olor. Nikech Samson nie par. Emomiyo nying mar Samson. Pien kod kete mag goyo bul gikoni gigolo mana kaluo ma ok Mombasa ka. Kede motiyo godo en kaka madat, jomoko luongo ni ondati, koro wan waluongo ni madat kaka korwa kocha. Mano e kede ma go bul maber nikech en kede ma ti ma oti modong' kanyo ka ok otur kata mapera. Koro en kede ariyo motiyo godo, mapera gi madat. En tich ma gikoni osebedo ka pidhogi nimar oganda mathoth pok odonjo e ohand chuogo bul. Anyalo yudo kata ka anyalo yudo kaka chulo ot, kata kaka anyalo chiemo, kaka anyalo konyo nyithindo man dala. Loso bunde mabecho kendo giloso bul gi pien ma ywak. To gima wadich go en ni bul ywak. Ber mar bul en ni bul ywak. Gimomiyo ochak ywa bul e boma ma Mombasa, nikech dala kiwache to dala be nitie rope. Koro town ku be rope go noringo biro ku. Koro jo town ok nyal pamo to wan e ro. Koro chuno ni wan be nyaka wachangamka mondo wajitumo wagol e pien dala wakel ka mondo wan be wamiele. To ka bul oseikore, nyaka to giteme matin kapok gichwale ne wuon go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko.